Ramogi machiegni weche manyien mag kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Ng'arachielo ito ngimane ka ji mamoko 10 yudo hinyruok e masira mar apaya e chuny boma ma Migori. Ma oyangi kod jatend obila sub county Masona West Elizabeth Wakuloba ma owacho ni lori mar tipa ne brek mar ochot kendo tuomo nyamburko kod moko kuom oganda mane wuotho gi apaya e chuny boma no ma Migori. Joneno e masira ni okwayo piny owacho mondo keto kenge makare mar geng'o masira mag apaya e chuny boma ma Migori. Jogo moyudo hinyruok dhi nyime kod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e boma ni. Masira mar apaya ni obiro mana dwe achiel bang' ka masira mar apaya e chuny boma ni ma Migori ne oweyo ji 11 ka owito ngimagi. Gari ilitoka huko juu. Nilipokuwa na teremka nikasikia mlio. Baada ya kusikia mlio nikaangalia side mirror. Kuangalia side mirror nikaona imeweka full light. Baada ya kuangalia imeweka full light na nilikuwa naendesha na ilikuwa imenifikia. Sikuweza kusimamisha pikipiki. Niliruka. Nikaanguka kwa mtaro na ikapiga pikipiki ikapita na pikipiki. Makanjo golo wayo waye watime isema wawuogi. Gimanyocha gitimoni okonyo waudi chieng' makawuono itoka ni do nego ji modhuro nikech nyocha wausa nyaka barabara. Barabara chwa ni koro sabiro marach. To akwayo gavana ma Migori owuoye gi jokanisni kila kona watime lemo odi chieng' moro achiel. Nyocha ka wayuda jalika wawito joge wa mang'eny e ginene town ka. Wakwayo county government imed golonwa ji e ginene daraja ka dhungruok mar daraja ni. It is now hata month sijui kama imeisha. Poteza reverend wetu na watoto wake wawili. Hata wajaoza kwa shimo. Government told us tukiwa stadium watatoa haya magari yote. What are they doing? Sake of our people, you know? It is not right. Saa hii nyingine. Something needs to be done in Migori. Losing people's lives sio mchezo. Odiochieng' achiel bang' gwandruok e kind obila gi weg matatu moro mabende ne oweyo ka japuonjre achiel owito ngimane aipoa koro lando nono obila 8. Anyuola mar nyadendi mane owito ngimane mabende oseyangore kaka Jacinta chieng' ma jahigni 19 owuok oko mar sayo obila kuom tho makamano. Gikwayo obila mondo okaw ting' mar liel ma koro chomogi e kinde ma pod girito ratichgi. Jatend obila e kaunti ma Kisumu Alphonse Peter Onyango oyango ni apisas mag aipoa dhi nyime gi dayo dho apisas 8 ma itudo gi masirano kendo lero ni ogandago nyaka biyud ratichgi. Wawuoyo mokode mogik Sunday to kanye en kanyamingi to nyapo kanyamingi obiro ot obiro luonga ni nyathina oyudo accident oshute. Unfortunately, no kange ni en namosetho. Nyaringa dhi Aga Khan kange na dhi yudo ng'ama ngima. To kanya donjo nyapo ka yudo mana ma osetho. Nyawinjo ka buok kech nyathina nen mana ng'ama nyo oore. Nen mana ng'ama nyo dhi nyiepo. Okang'e gima nyatimre town kar kae. Nyawinjo mana ni oshute ne ntiere ywaruok to en mane risasi oyude. Koro gima nakwayo sirikal mondo haki mar nyathina oyudre. To ng'amotimo kamano okotimo maber nikech obende en gi nyathi to be en nyathi ng'ato. To koyude kamano to jodala gibiro ywak mana kaka waywak ni litnwa. Koro wakwayo mana ratiro mondo bedie to gikonyie kata janyuol mondo oyik nyathine nikech okwanyal duoke to nyaka wabed gi liel mochunwago gi sirikal. Rach kabisa ni ng'ato tho e lwet sirikal. We have 8 of them who are under investigations, and investigations goes both ways. It goes both ways because we have also some of the people who are there, eyewitnesses, who will also
give out their statements in regard to the incident. They confirm that the justice will be served as it is required with the power who have taken over the whole investigations. Mar kanisa Anglican Churches Association SK kotelnegi kod Bishop Ole Sapit koro dwaro mondo nywand kanise twak mar Kenya Kwanza kod azimio kaka yo mar manyo winjruok e kind piny owacho kod kweth makwedo piny owacho. Sapit wacho ni paro mar bago ng'anyo kod azimio nyalo duogo e wang'e ka oponi winjruok onge kind kwethno. SK bende koni piny owacho ni kare chugo kamiti marango kido kod tim mag puonje kanisa e pachoka ka bende wacho ni onego girit mondo ripot ochwane jatend piny mondo gigol pachgi ka ginyonre ni ok gibiyie chike manyalo diyogi kaka kanisa. The majority of the population can ill afford tax increases which seem to feature glaringly in the said bill. While acknowledging the fact that the high cost of fuel and the high inflation in the country has been caused by a myriad of factors, including global trends, we are concerned that the government has by default resorted to increasing taxes to snowball revenue collection. It beats logic that even with the evident financial constraint, the government has not communicated a way forward to the budget deficits. Delayed salaries and pension payments is an indication of skewed priorities. Excessive government spending and mismanagement of public resources seem to take precedence over basic needs of its citizens. Winjruok etiyo kanyakla e weche mag arita e kind piny Kenya gi piny Ingereza igeno ni biro konyo e kedo gi njore mosebed kitimo e moko kuom gwenge mathurka kama osebedo ka kelo lal mag mwandu. Iremo mano bagi manokelo kanyakla jatend migawo mar arita mathurka Kithure Kindiki kod nyawadgi ma e piny Ingereza Tom Tugendhat. Kindiki owacho ni riwruok e kind pinje ariyogo biro neno ni apisas mag arita kwe mapacho ka oyudo tiegruok mowinjore mar kedo kod njore mosebedo kokwako moko kuom gwenge mathurka. What we have just signed off is that we have identified the need to strengthen the flow of illicit financial activities and to be able to rein in on money laundering and the financing of terrorism and other illegal activities. So working together is the only way to secure the British people, just as it's the only way to secure the Kenyan people. So this partnership, building on a long and deep history of friendship, is exactly what we need to be doing together, and I'm very proud to have a friend in Professor Kindiki, who is showing the leadership in fighting money laundering, corruption, terrorism and state threats. Doho Mashanzu ochiwo thuolo ne obila mar mondo mi ogeng'ne jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije wetene e thuolo mar ndalo 30 kochakore tarik 3 dwe mar 5 higani. Jang'ad bura Yusuf Shikanda okoni achijego ibiro geng'negi e tesende mopogore opogore mag obila mar chiwo ne obila thuolo mondo dhi nyime kod timo nonro maggi. Okoni kaluwore gi chenro madhi nyime mag manyo ringre dhano e bungu ma Shakahola, luoro nitiere ni kowegi thuolo to ginyalo rocho chenro mag nonro ma bende sani dhi nyime. The police are hereby allowed to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd of May 2023. C. The respondents shall be detained at the various police stations as proposed by the state for the period aforesaid. D. The respondents, while in custody, shall at all times be treated in a humane manner and with respect for their inherent human dignity. E. During the time of detention,
the respondent shall be granted reasonable access to their advocates and family or any other person whose assistance will be necessary. The access will include the right to communicate privately with their advocates. F. The respondents shall have the right to communicate whether by telephone or other means with any person of their choice, and the persons in charge of the facilities at which the respondents are held shall facilitate the communication. Jolonyo weche mag KOP Makisi Gwasko kotudore kod joma nono midhiero e counties go rido chenro mar loso odundu mag pi mane olo ketho e kar dak mama Ilimbili e boma Makisi. Jatend Gwasko kod apisa mar pi e county no osingo duoko pi ne jodago kawuono kendo neno ni chenro mar KOP ok obedo kod ng'ikruok moro amora. Ne giloso e gwenge ma osebedo gi nok mar pi ka koro gisingo ni pi biro duogo bang' dala dek. Ma biro seche ma koth mapek osebedo ka goyo thoth gwenge mathurka. Koth mosebedo ka kelo midhiero mag oula kod kethruok mar lowo e gwenge mopogore opogore ma kono ka jodak kore kwayo mondo omany kuonde mamoko mag jot. Watu wengi hapa Kisii town areas mingi hazina maji kwa sababu ya huu mkasa wenye ulitupata hapa hii area ya Ilimbili. Sisi wote tunajua kuna effects za climate change na mambo ya floods iko eneo mingi, na hapa Kisii tumeanza kuwa na shida za landslides. Na hapa Ilimbili on Friday landslide ilioka na ikaleta msongamano wa mchanga wenye ulilalia the main line yenye inatoa maji kutoka Kegati inapeleka mpaka Kisii. Tuvumiliana kwa sababu mambo kama haya hutokea wakati wa mvua. Nashukuru sana mwenzangu hapa Madam Lucy na timu yake kwa kuitikia wito wa wananchi na kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na kushughulikia mkasa huu wamefika hapo kwa haraka sana na kushughulikia hiyo pipe. Sisi kama Kenya Red Cross tunatoa ushauri kwa watu wote ambao wanakaa karibu na hii area, eneo hili wahame, kwa sababu kulingana na vile mvua inavyoendelea kunyesha itasababisha maafa mengi. Na kote, sio hapa Kisii peke yake, si hapa Baracho peke yake, kote Kisii County mpaka huko Keumbu pia kuna shida katika hizi njia zetu na mchanga unaendelea kuporomoka. Kwa hivyo mchukue tahadhari hii ili muweze kujinusuru na tusikue na maafa zaidi. The county ma Homa Bay ni commissioner mar county no Moses Lelano golo chik ne ruodhi kod jolupgi e county no mondo mak motegno chenro mag rito alwora kod pidho yiende gwenge magitie kaka yo mar meda tamalo mag bunge mapod ni piny e county no. Kaluwore gi bad migawo ma ochung' ne bunge, Homa Bay ni kod atamalo mag bunge maromo 3.2 ma pod ni piny ka opim gi atamalo 10 ma chike ma pacho ka dwaro. Lelano wacho ni bunge mag piny owacho manie county ma oting'o bunge mag Gwasi, Kodera, Lambwe, Wire kod mamoko jopiny osedonjorego ka gitong'e yiende mamiyo alwora ok osebedo maber e county no. Ogolo chik mondo ruodhi oneni opidho yiende maromo 3,000 dwe ka dwe e gwenge ma girito jolupgi yiende 1,500 ka jodong gweng' bende omi chik mar pidho yiende. Baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwetu ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingara. Ukiangalia kila mlima imeharibiwa. Kule Gwasi Hills imeharibika, kule Wakula, kule Mfangano, kule Sokolo, mahali kuna mlima, kila mahali imeharibika. Jamani, Mheshimiwa Rais ametoa mwongozo tupande miti bilioni 15 na tumemwambia kila chief, kila assistant chief, kila mzee wa mtaa, kila wiki lazima wapande miti. Chief apande miti 3,000 kila mwezi. Assistant chief 1,500.